Radio Ramogi kar chuny nyaluo. Suba, IPOA donjo nade sama koro ngima lal kama gi jomoko ohinyore kama, gin gidonjo kanye? Ing'e ni gik ma kama kotimore kaka nyo ngima olal, obed nolal e lwet jo polis, obed nolal e yo moro amora kaka koro nyithindo mosebedo kiyudo Eldoret, nyithindo ma randa randa mtaani, miyudo koneg anega. IPOA tije en ni gifuono ni to tho gi owuok e yo mane. To sana sana ging'iyo ni bin jalo momiyo teku mar chik ohusika, kata oyienegi mar recommend ne Director of Public Prosecution mondo jogo magiyudo ni ne okawo okang' monego ng'ato e yo mano ji jomoko wito ngimagi nyoro e ng'anyo manyoro nyo ketho chik. Koro gichungusa kata gichiwo recommendation ne Directorate of Criminal Investigation kod Director of Public Prosecution. Gima miyo IPOA masani ok otegno kaka IPOA mokwongo en ni iyudo ni commissions gi bende e ndalo ma koro osekalo madhi higni 10, sana sana bang' jok mane nitie IPOA mokwongo cha, noter jogo masani ni IPOA ma already ne gin jogo ma tainted. Inyalo paro ndalo moko ne nitiere ng'anyo Nairobi ka, ofise moko mane jodongo moko mane ni IEBC. Achiel kuom jogo mane NASA ng'anyo kuome e achiel kuom commissioners ma IEBC. Koro iyudo ni jok manie sirikal sani, nikech ok gin welo e sirikal, gimoro manyicha jok manie sirikal sani otemo wuondo ji ni gin ne gin oko mar sirikal. En miriambo, nikech ng'ama ni oko mar sirikal ok nyal bedo gi cheo miluongo ni deputy president machamo msara nyaka dwe mar 9, giko dwe mar 9. To pod nyisi ni en oko mar sirikal. Koro jogo notiyo gi influence ma gin go motemo soyo jok mane giparo ni jogi e Sirikal. IPOA kata commissions mamoko. Koro mano e tij IPOA, lakini IPOA masani ok an gi buok ni ok gitim tich monego giti e yo motegno, nikech jogo manoter kuno gin jogo ma tijgi en rito ni to gima nyalo ketho nying jogo manie loch sani ok gichwal mach ahinya. Koro mano e tabu ma wan go kaka jogo matiyo gi riwruok mag oganda. Erokamano ahinya. Wakili dwa medo matin, med matin mondo wakaw penjo mag jopiny bende. Nawuoyo commissioner moro mar kama okundi nitie niluongo nang'o? NCIC. NCIC. Nawuoyo kode privately. To koro ane sani otwe dhogi ma kata pesa mar ginene, pesa mar operations gionge go. Gin gin agina kanyo osara ma gichamo. Iwinjo? Koro kawa IPOA gi commissions go chal kamago. Gin jok ma sani endi nikech ng'eny gi be nyicho okawo sides. Nyicha gipogore, moko ne support Azimio, moko be ne wuondore to ni komachielo ni kor Kenya Kwanza ni. Koro an to ok a waste kata time analyzing IPOA. Ang'e ni gima gidhi timo onge. Arito term gi mondo orum higni 2 mabiro mondo wayier joma nyien. Kwaseloko chik ma Raila nyaka chun Ruto mwaloki. Mwakelo an nitie ng'eni apart from electoral reforms nitie gik adwaro e katiba ni nyaka magombo ni odhi otim. Abiro go koko ma nyaka timgi. Mokwongo nyaka gimed county allocation obed 30%. Magi gi tije mang'eny. Wadwa ni kik wabed gi telo mamalo kama ng'ato ang'ata kisedong' ni idwa mondo miyi telo Nairobi ka. Water telo piny. Iwinjo. Mar ariyo, an ok adwa CDF. Ang'eyo ni ok en sustainable. Business mar keto mbunge ni chunyo choo sijui ang'o gini a waste of time. Nitiere comparative examples mag kama bunge nyalo tiyo motegno oversight national executive, tiketo a third layer mar devolution e wards. Iwinjo? Ibedo gi ward managers ma bende elected gi committees ma bende accountable. Timiyogi pesa minene kethe CDF ma ji kwalo mang'eny gi endi. To koro gi run ward. So Kagan ward karu kacha. Ndanga munu run affairs yore mathindo Kagan ka gi skunde mathindo ka ng'a munu loso. Iwinjo? Instead of rito Rangwe ma ngima koro jogem dhawo, kochia dhawo, Kagan dhawo over small things. Koro wadwaro wabed gi bigger conversation ma koro iluongo ni equity. Iwinjo? And obviously wadwaro bedo gi conversation about electoral reforms. Nyaka wabed gi system ma parties giendi kaka gitime, ing'e ni gini tare timore suba to ji ok dwa ga yie. Revenue Allocation Commission, parties ema nominate ji. Iwinjo? Ok iwinje dhawo. Doneno ka jakoyo gi nincho okaw party otero gi former Wajir woman rep. Iwinjo? Gin ne gia ka Azimio koni endi. Jok machielo kapok okaw. Onge gima tek mondo Azimio gi Kenya Kwanza bende oyier commissioners ae to wabedo gi chairman ma neutral, iwinjo, to representative meg parties ema nitiere nikech parties gi e stakeholders. Erokamano. Koro nyaka wabed gi conversation ma direct. Erokamano. Mbaka nyaka gore nyaka Jua nikech gin mbaka manyalo kelo konyruok gi dongruok ne oganda jo Kenya nam gi jo Kenya duto te. Radio Ramogi.